itelna ka tich kitelna customers biro imiya ji nyalo kaka nyalo wuoyo kodgi. Alam ma okinyi kokinyi yawne Cyprus jagero odiochieng' mar ohala. Matin nono to onyono ma ota nyamburko mare e kao chomo kare mar tich. E chuny boma ma Eldoret e genga paya ma Chauria Road. Soya rwako welo moreko ni wuoth e kata mago moa e apisi kamanyo kunde gago. Anna loka Kisumu. To kana loka Kisumu chirombero na usoga kubni, ichupni gango. Rech na chako wangu kucha matin. Tanno ka oriambo apetho kapok okacha. Koro kabiro kora chako wengo ka. Kai wabet ki jaduong higni adi. Kawan kendo ajiario kama maonge ng'ato bathwa kama. Cyprus jagero mong'ere kaka Beste ne ochopo e boma ni igni 30 mokalo e kao manyo yoro tonglo kokalo kuom ohand rech. Kai ne bungu, kai ok ne nyal kadho godhiambo. To mae ne shed mar Waislam ka. Koyuda gi rech, to rech ni maya tidhi puke gi chinjio. Nadwa nego wanati gi thuon. Koro ne aparo ga gimoro kawuok girani Kisumu to nitie ma wang'o gi chumvi. Koro ka yudo nyithindo e gate kata yudo nyithindo kanie wang'yo ta kao matin takete dhoge. Ohala mano chako kod jaode tie yien tinde oyaro bade kendo ndiko ji ma hao 200. Chiro makora nitie na chake the year 2000. To donjo Eldoret ka machako uso rech achako 91 ne wagore ga. Koro ka municipal obiro nyagwaja ne kiny dhako ma kiny to chuore bende lich. Koro jigore mwa samoro ariyo jo municipal samoro bwari go gik matimo na jomoko ringo ka pando jomoko gore kamano. Lwenje ne luore kinde mano chako wang'o rech to telo ma boma ni ne rese to mana nikech tet mare. Ne gipuko garea ayuak to sel mani karkani mano ne dalana ne imakaga. Koro ng'ama no loro wach mar puko rewa ni en kastamba miluongo ni ya Chesire nenebi kane ne Chesire oyudo ni chana to penjo okone jogo ni kawuono adwa ni kapok umako mama ne grech umak chak. Bang' lwenje Cyprus ne omedo lombo jong'iew ka otedo kuon kod rech. Achako tedo kuon majana wang'a rech to jiteka away ta wang'e laro ka e chieng' ka. To kochopo tieno jok kanele piny lewa taketo taya moro mar korobota kata mar matin makidalani ema ne wang'iewo gi jaduong'. Ma Beste pango tije chon mondo jonyiew yud ka rech osechiek. Lakini unaweza kuongea. Gago iemit e ka oganda mamoko ma ok joluo bende bidho rech ka gimedo gero hand Cyprus. Nilianza kula hapa nikiwa na miaka 12 babangu akinileta. Wakati hapa ilikuwa ni makuti, sijui kwa Ramogi mnahitaji makuti. Tulikuwa tunakula hapo, tunakula sasa hivi na tutaendelea kula mpaka siku ile Mwenyezi Mungu ataturudisha kwenye tulitoka. Joluo ma odak e bombe bende chiemo kae mak mana ni ginono kuonde mar rech ae kod ler mar kado. Joma chieme e otenda ni mang'eny mologin wakale gi kikuche joluo tin. Duo chiemo to julo tij gi tek. Jaluo ko biro customer sopong to koro kudwa penji ni macha ina koso ma rech makanya. En koro ka obiro dwa elo la rech osetedi to elo la ni ma be fresh ma be rech ma wadala wa. Kata kamano ohand rech ema odage kod joode en tich mosekelo mwandu e lwete kendo Cyprus osipuonjo nyithinde nyake mbalariany. Nyithind Cyprus moko uso rech e kata obedo ni giseyudo tiegruok manyalo yawonegi thuolo mamoko mag tije. Millicent Awino ma en nyathi Cyprus otenore kode ohala no ka en bende osendiko ji 10. Ohala nachako gi madhe. Nachako matin ka konye en bende. Koro naneno ni an bende wak lut yend mama. Endelea go ohala mar rech ni. Osedhi koda maber. Awino ywago chandruok ma giyudo e ndara ka giomo rech e dho nam. Geche moting'onwa rech onge, oting'o rech gi Probox no bende chandwa go de barabara. Cyprus bende paro midhiero mosekale kotenore kod wach siasa ahinya to bang' tulo ma bang' yiero 2007 omedo jiwo oganda mondo ket kwe e kinde yiero. Pine lich manguruwe chamo ji
gine pipeline ka. Koro ka gini omo ni kue. Ma koro gini kue koro ne abadhi ang'iye puotha. Tedo ka onge gimoro kata di. En puodho. Kaka igni medo sudo, kaka ohand Cyprus Jagero medo dongo, ka oyaro thuolo mag tije ne joma moko. Kibiro lunch time ka, tibiro ni jolango be mopongo ka kabisa. Gin magi chamo rech mang'eny. Lunch time gin mang'eny sana. Cyprus wacho ni otiyo matek ka okwano gweth ma chiemb choke no osemiye. Segero ute 30. Ute misetieko gero gin 30. Gin 30. To ohala nyalo tim kamoro amora. Kendo an ga adier ndatimo ohala Kisumu. Kag ma chope ne ok da chope. Kata sani asancho segwedho na gari moro Kalina ni kama bariyo matin. Kendo nyathi Mombasa makelo no an go. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Eldoret.